Atoti nyako leta. Wachane. Ang'o mininda, ang'o mutimi. Ya osewa. Nitiere messages moko makineno sani. Tiseng'eng'ea. Iwinjo. Ineno ka ng'ato chako gi message ni ati jatelo. Jatend ng'a? Ni mkubwa. Mkubwa. Mara Nyasaye ti ogwedhi. Ogwedhi ka. Nyathiwa. Ineno koponi se winja WhatsApp. Kekidwok message no. Mago jokwa pesa. Mokwongo adwa penjo ni nyathiu, iluonga ni nyathiu. Apenji gimoro achiel, meru nonyuolo nyithindo adi? To jatelo miluonga ni imigo na kura kanyo. Kose wiyo winjo mani gon kura. To mkubwa mani luonga ne. Dong samori hinga kata giga. To yini luonga ni mkubwa. Kidwaro tiwacho ni dwa pesa. Chomri tir. Kiwach ni dwaro. Ne chomri tir. Wach niya. Nang'o Omari aleng mia siling 200 kanyo atimo gimachalo we kona ni ati mkubwa ng'one mkubwa ng'o ni nyathiwa chomri tir yu maskini kwa pesa chomri ne dir ni no chomri go ira tir kan go tami ka onge go chakatami kasi yudo ni ng'ati tame pesa to ringo the status kocha zania yo dunia ne dwaro dunia kata bed mana pembe tatu pesa nota onge mi abichu aonge go aonge dunia kata chunga ter pesa nota waonge go kata polo muam malorka pesa onge an bro nia ndugu piny luorore kata ni bed mano chung piny luorruok mar piny to tendore nade gi pesa na mana mi ya bas koso kana mi pesa to piny ne dhi chung Omari an jogo chieth guok